Nyakoromogi ang'eyo ni gie thuolo ni en sama ok ber ahinya kaluwore koda tuke mabende dhi nyime pacho kama ne alapno ma Kasarani kama koro tim mar Kenya Harambee Stars koro tugo kanyo koda tim mar Madagascar. En tugo ma iye osebedo matek ka geno pod nitiere ni e thuolo ni eri mabende gitugo extra time kata thuolo momedi mano gidhi tugo dakika 15 geno pod nitiere ni samoro Harambee Stars nyalo kero tiendgi maber mar mondo mi gibed joloch kaluwore ni gie thuolo ni gin amodhi mar 1-1. Nyakoromo gi par ni po nono ni e thuolo ma dakika 30 ma omedigo ok oyud jaloch dhi chuno mar mondo mi gidhi e penalties ma bende e rumo mar tukegi nyaka yud jaloch achiel. Geno marwa nyaka gie thuolo ni en ni Harambee Stars dhi bedo joloch e tukego mago tuke mag CHAN ma odhiambo masani dhi nyime alap ma Kasarani e kind tim maduong' ma pacho kamano Harambee Stars kachiel koda timno mar Madagascar. Mano en achiel kuom weche ma bende wambe warito gi liyo kendo sama tukego rumo wabiro lero nu achiel kachiel en jaloch ng'amo bedo jaloch e tuke ma kamano. Ka kamano waiko ni weche mopogore kama oting'o weche mag kedo kod mibadhi e pacho kaka duol mar EACC ogolo listi kata koro ogolo kwan mar jotelo ma bende koro sani inono kachiel koda mago ma bende files magi osechiw ne ODPP mar mondo mi odonjnegi kod ketho mag mibadhi. Warang'ane kuom weche ma wamiyo pek. Jokenya modhuro chopo kuonde mopogore opogore mar pako rwadhgi e sama Harambee Stars oromo kod Madagascar. 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves 2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC dwaro mondo donjne governors adek mantiere telo sani kod achiel machon gi mibadhi. Rigre mamoko yudi e liete gweng' ma Kwa Binzaro e kinde machielo mag kunyo liete odonjo odiochieng' mar 2 kawuono. Nyakoromogi poda medo mana paro ni ang'eyo ni gie thuolo ni wenge duto ng'iyo tuke madhi nyime alap ma Kasarani mane boma Nairobi kama tim maduong' mar piny Kenya mano Harambee Stars sani koro rakore koda tim mar Madagascar e tugo no mabende iye osebedo matek gie thuolo ni gin e amodhi mar 1-1. Dakika 90 oserumo kendo sani gintiere dakika thuolo momedi mag dakika 30 ma bende dhi dakika 15 yueyo kaito dakika moro 15. Parni poni tugo no rumo maonge jaloch gidhi e penalties mar mondo mi yud jaloch achiel e kind piny Kenya man Harambee Stars kachiel koda tim pinyno mar Madagascar. Pod wan gi geno ni Harambee Stars dhi kedo tukgi maber e dakika matin mogikgi mar mondo mi giyud loch e tuke ma kamago. Nyakoromogi machiegni inyalo note mari machuok namba mar ote na 3 nono chiwnwa geno kotenore koda tuke mabende dhi nyime. Ka kamano bende watwak achiel kachiel e mbui mag oganda mano mbui no mar Facebook, YouTube achiel kachiel wantiere mbui mar X, mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en tugo e kind tim mar Harambee Stars gi Madagascar dhi nyime gisani ka tugo no nitiere amodhi mar gol 1-1. Jaloch nyaka yudre. Too many free kicks to Kenya. Shiri back on his feet, ready to take. He won't go directly a goal. The taller men gather on the edge of that penalty area. Bushiri header! Steered home by Omija. Amuk
as Kenya get down with it. 3 promising set pieces, and early in the second half they deliver. Mushiri with a fine delivery that was headed home by Alfonso Nija. His job is to defend, but he scored in this tie to give Kenya the lead that they felt they would have deserved given their dominance in the opening half. Bono, a late challenge on Mushiri, then the delivery coming from deep to level matters in the second half, get themselves back on level terms. Scored a goal at the tournament contender against Burkina Faso in the 2-1 victory to secure passage to this stage, the quarterfinals. For his second in the tournament, strikes true, and Madagascar are back in it. It's 1-1 in Nairobi. Kopogore gi mano pod wantiere weche motenore koda tuke mag chane ni wuoth ong'ikore e apeyni moko e boma Nairobi kawuono e kinde ma apeyni go ne olor ne tugo mar chan e kind Kenya gi Madagascar. Mono chuno joriembo moko mondo yieng gechegi e bath apaya ka gineno ni onge kaka giwuok e ndara modinore. Kata kamano jo bodaboda to ne obedo gi odiochieng' maber kane gitiyo gi thuolono cherore kendo ting'o jowuoth gi nengo momedore. Jailieta nigi mathoth. Wuok apaya ma Northern Bypass nyaka e apeyni duto madonjo apaya maduong' ma Thika. Geche omoko okinyi makawuono kuom seche buora. Mae kaluwore ni apaya ma Thika olor ne opich Kenya gi Madagascar. Opira mane chakore sa 11 odhiambo. Gino mowang'o i thoth joriembo gi jowuoth. 2 hours. Can you imagine? 2 hours. Nilikuwa nimetoka maeneo ya Roiro nikienda town. Kufika hapa ka West jam kufungiana hata imebindi tu nipake gari. Kaluwore ni olor apaya ma Thika nochuno gi many yore mamoko magiluwo, kata kamano thothgi bende nodinore. Road kushafungwa, wamefungia pale bypass ya Kamakis, hakuna kwenda town tena, hata hakuna kurudi na Thika, na option yenye ilikuwa ni bypass. Kukuja huku watu wote wamefungiana, sasa kasi imekwama. Tumefungua kutoka Thika, huwezi penetrate Thika. Nikaona nikimbie na hii pande hii, warehouse yetu iko hapa hivi nini, but all of a sudden yuko stuck hapa. Sasa ni almost 3 hours since. Mae nomiyo moko kuom jowuoth koso chope tijegi kawuono. Park sasa kwenda job imekuwa noma. Imebidi ni cancel kwenda game job. Niongoje ifike saa 7 nianze kwenda nini kwa mguu, leo gari italala hapa. Giywago loro apaya maduong' ma Thika magiwacho ni ok owinjo tim kabende giseyo loro apaya no kinyi to tugo ne en mar odhiambo. Kurumia watu, fungua Thika Road watu wapitie huko. Kwa sababu for me niache gari ndio niingie boda. It's frustrating my cool kids. To close a major road, it's a worst mistake you can do. Especially penye ina junction, penye ina kutanisha mabarabara zaidi ya 2. That is a worst mistake anyone can do. You're not supposed, game ni 5. Na saizi kuanzia saa 2. Mimi siishi mbali, nimekuwa Jacaranda hapa naenda kazi, mimi naishi hapa Mirema. Think wamefunga mapema compare to vile naweza nika nini. Yeah, wamefunga mapema sana. Wangefunga at least kuanzia afternoon. I think it make sense. Kata kamano ne en mor ne jo apiko makoro ne nyalo susore e geche mamoko kagikwanyo kama ber. Upande ya hii jam, mimi naona upande yetu leo, naweza sema leo ni Jajaria ametuletea mboka. Juu napata jam imeshika, mzee zienda na mati na bidi ameshuka tumie miti ya nduthi. So nduthi unajua ni haraka kupenya penya. So naweza sema job iko too fine. Mae oken thuolo mokwongo mawuotho chunge boma ma Nairobi ne opich Harambee Stars. Yuakani tie ni omanyo makare ma opira okroch chendo mamoko mag jopiny. Jailieta, Ramogi TV. Kamano bende jodak ma Homa Bay kod Kisumu ne riwore gi jo Kenya mamoko e luwo tuke Harambee Stars gi Madagascar. Jodak ma Homa Bay ne luwo tukego e dho nam Paya
ka Kisumu luwo tukego e roundabout ma Kisumu Boys kuonde mane okete tipo. Jodak omor kod tipo mane oketnegi ma giwacho ni omorogi kendo miyo gi thuolo mar luwo opirano kaka joma nene e alap ma Kasarani. Gikwayo Ten County no omedi ketonegi tipogo mar luwo tuke mamoko mag Harambee Stars e kinde mabiro nyime. Wanene sana. Iyudo ka vijende, wa mama, wa baba omor sana kendo gibet ma comfort. Wanyalo watch ball kama no kwa par no wanyalo watch ball. Do yuoro ka. Dano yuoro ka. Keto nwa mabeyo bed town. Gima do wacho mopogore gi mano. Niko na furaha nyingi kwa siku ya leo kwa maana gavana wetu Gladys Atieno Nyawasuna Wanga ametuandalia mechi kuu ya Kenya kati ya Kenya na Madagascar. Tuko na furaha sana kama wakaaji wa Homa Bay County, tuko na furaha sana. Utapata watu wengi wamekuja, wamehudhuria mchezo ya leo kabisa. Juu alituahidi ya kuwa siku ya leo tutakuja huku tukue tukiwatch mechi kati ya Kenya na Madagascar. Parni tugono podhi nyime kendo samorume kapod wantiere yamo biro leno achiel kachiel kaka orumo. Kopogore koda tuke mag CHAN ni chenro mar kunyo liete e gwenge ma Kwa Binzaru County ma Kilifi nodonjo odiochienge mar ariyo kawuono. Kaka jafwambo mar Wifi Nyakidi lero, ringre moko ang'wen ofweny kawuono, gino makelo kwan duto mar ringre nyaka 9. En chenro manyocha kore nyoro kapisas mago kwach kich kawuono ne geto fwenyo kapo nono nitie ringre kod fuoni mamoko mag del e bungu mar Kwa Binzaru County ma Kilifi. Mato kunyo liete moko 6 kendo yudo ringre 5 kachiel kod fuoni 10 mag del nyoro. E chenro makawuono apisas mago kwach kich no kunyo liete moko 3 kendo fwenyo ringre 4. The place is very bushy and the mode of operation has changed in that the bodies are being concealed in some bushy areas which are hard to reach. But with the experience of our investigators, we are able to see them. So any place where we go, we see a bush which has been disturbed. When we clear the place, we find some bodies there, which are in the grave. Kaluwore gi jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen, poko yangore makare kaponono tim makoch matho ganda e gwenge ma Kwa Binzaru en mar puonj magalagala mag din ma itudo gi jadolo Paul Mackenzie kata Oyo. Religion is very complex. You may want to blame the DCI and everybody else, but the line is very blurred between when it turns out to be a cult, and not just a cult that leads to loss of life. And that is where we are working on. And they are taking advantage of Kilifi and the environment, these big ranches. Wako wapi viongozi wa ndani ya Kilifi County? Kwa sababu imefanyika na the national government wako kwa ground. The civil society is here. Lakini where are those people representing our county? Where is the governor? Where is the women rep? Watu ambao wanastahili kuwa hapa kwa ground ili tujue ni vipi tunaenda kusaidia watu wetu. Murkomen nomedo ni nyaka koro rid chike matayo weche mag din pachoka. Because he's in remand, so you cannot deny him his phone. He was exercising his phone and he was praying for his followers wherever he was, calling them. One incident was reported to be that he called and is still calling and praying and indoctrinating them. Let me tell you that it's also calls on us to invest also more in solitary confinement for such radical elements. Because, such a person, you expose them to even prison officers, he will radicalize them. Forget about fellow prisoners. This is a massacre, and it is not being given the seriousness that it deserves. Murkomen is speaking from Nairobi that Mackenzie is, communicating with the perpetrators on the ground. Where are you? We are on the ground. Your officers are on the ground, but they need more resources. We are in the middle of a bush. We are in the middle of a forest. These people need sniffer dogs.
These people need more equipments. These people need drones. We are dealing with bodies that we don't know where they're being hidden. Nyakasani, odong liete apar kod aboro, mibiro chak kuny chieng' wuok tich juma mabiro. Efinya Kidi, Ramogi TV. Duol makedo gi mibadhi e pachoka mano EACC dwaro mondo donjne Governor Sadek mantiere telo sani kod achiel moro machon gi ketho mar mibadhi. EACC bende olero ni nonro dhi nyime ne governors mamoko 5 manie telo sani kod mamoko 11 manotie thuolo mokalo ka gin okenge mogik mag nonro makamago. EACC kata kamano kweni onge nonro magisechako timo e wi mibadhi maliekore sani ni otimonewa e od bura. Choka okang machielo tok jatend piny William Ruto lieko ni mibadhi ogo tache od bura. Duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC koro nenore ka gima piago pande tok chiwo nyinge Governor Sadek manie telo sani kod machielo manotiyo chon mondo donjnegi. Kamano bende tend EACC olero ni nonro dhi nyime ne governors mamoko 5 manie telo kod 11 manotiyo chon kendo gichiegni tieko. The Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves 2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is, principal secretary, CEOs, and MDs of various state corporations. In addition, the Commission is at advanced stage of investigating the following. 1, 5 sitting governors. 2, 11 former governors. Governors go itudo kod weche kuo gitiyo marach kod mwandu jopiny, kamotingo bende chiwo tije kata orak ne anyuola maggi. Kata obedo ni machiegni ni jatend piny William Ruto yande owacho ni mibadhi tiape od bura, EACC olero ni poge chako timo nonro makamano. In order to address irregular recruitment, manipulation of payroll, and payments of irregular allowances, embezzlement of mortgage and car loan funds at the counties, the Commission is actively pursuing cases worth about 1.8 billion Kenya shillings involving 822 county officials. Bedegilero ni gin kod jod bura moya wapa kod ariyo ma inone witiyo marach kod omenda mag NGCDF. Yes, we are investigating some members of parliament, not on receiving bribes within the parliament or to do with the committees, but we are investigating about 7 constituency development fund investigations that are ongoing throughout the country. Kamano bende EACC olero ni gionge wasiwasi wi wach ma jatend piny Chugo Aput mabiro tudo kanyachiel migepe manono mibadhi e pachoka kata obedo ni gie sani do chungo wach makamano. First, it was an idea by the Commission then that it was good to bring together all these actors within the criminal justice system, excluding the judiciary, so that we are able to coordinate our activities in a more closer and more coordinated manner. So it is an administrative issue. It has nothing to do with a legal requirement. Apisi majo min buche korigeno ni biro chiwo wache wiponi governors gom ibiro donjnegi kod ketho mar mibadhi kata oyo. Kawali nyime ni migao mar doho kwa od bura mondo rangi yo machielo mar loso budget doho mondo miye pek pok mare mar omenda kaka itimo ne migepe mag thieth kod arita. Romo mar migao mar doho gi jod bura e boma Mombasa, doho kod jod bura owinjore matiyo kanyakla matieko midhiero momakogi. Ogai mar doho Martha Koome kwa jod bura mondo go paro mar chik mabiro miyo midhiero maulogi otiek makare ma ok orocho chenro kendo chung margi. I would invite the National Assembly to reflect on a new approach to funding the judiciary, one that recognizes justice as a public good, to be financed with the same seriousness as health and national security. For too long, the judiciary has suffered chronic underfunding. Ukiangalia hata sehemu ambayo wanaweka ushahidi, mahali ambapo wanatoa ushahidi, hapa katika polisi zetu hawana hizo sehemu. Na tunashangaa kila mwaka budget inatolewa kwenye judiciary, wanapewa budget. Hata hizi kesi zenyewe zinasukumwa miaka nenda miaka rudi. They are denying our people justice.
When disagreements arise and they arise causing harm or inconvenience to the public, we have a duty to come together to resolve them and to prevent the people from bearing the costs of our decisions. I agree with you, Chief Justice, that you need to be resourced. Parliament has heard you, and in the course of our budgeting, we'll continuously be looking at how best we can up your request, but knowing that even we ourselves, and my leadership here can tell you, we never get what we want. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua nyoro duoge pacho kae bang' ng'ado machuok limbe mare mar dweche ariyo e piny mar Amerika. Jora mag Gachagua ne onyiso mor margi e kinde mag Gachagua ne owuok oko e rangach mar jowuoth ma wuok e pinje ma oko. Kata kamano jodito mag kweth mobalo kod piny owacho duto ne oloko tokgi ne nyasi mar rwako Gachagua e paw ndeke ma JKIA, gino ma osekelo penjo mathoth e wi achiel margi. Motelo ne yiero mar higa mar 2027. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachni. En duogo ma johera mag duond bura mar DCP osebedo karito giliyo nyaka ne ogai margi Rigathi Gachagua dhi e piny Amerika jumbe 6 mokalo. Kata kamano, gima ne oweji mathoth gi buok, jodito mamoko mobalo kod ten William Ruto kaka Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya kod Fred Matiang'i duto ne oloko ng'egi ne achiel kuomgi. Ne giseng'eyo ni gik moko kudhi bedo maber ahinya. Kendo ne giseng'eyo ni chalo ni chulo moro nyalo wuok. Koro giwacho ni to dang' ino duto to ok wabedu ot mondo wang'ene ka gik moko timore. Ni neno ka ne Raila ne dhi Miguna ne dhi miyo muma, ocham muma Uhuru Park. Ni neno ka Kalonzo Musyoka noringo molal, Mudavadi cha noringo molal. Gachagua en dume, en thuon. Giseneno ka ma thuon madhi kawo serikal. Koro kane giwe ni Gachagua will back down mondo support one of their own, I think it backfired, and that's why they were not there. Joka kade benigini United degi a company Rigathi US ne ogidhire kata Matiang'i manromo kore dakika 5 US noringo weye. Sani Rigathi obukore Matiang'i kia state project. Kinyo wacho ni kia Kalonzo kia onge kura. Obo wacho ni kia Martha Lelo. Rigathi onge kama nyalo tiyo go. Jotelo go osebedo ka singo ne johera magi ni gidhi wuotho e twech achiel nyaka e yiero maduong' mabiro, kata odoko ni jonon siasa osebedo ka nigi to e wi riwruok margi. Rwak mane omi Gachagua bende osenyuolo paro mathoth ka moko kuom jonon siasa wacho ni duogo mare ne en piny kipimo kod rwak mane omi jotelo mamoko ma pacho kae e kinde mane giduogo pacho kae ka giwuok e pinje ma oko. Aneno ni noko chopo geno mane giparo ni ginyayudo. Nikech Gachagua ne temo timo gimosega timore ndalo moko ka jotelo moko dhi oko to duogo tirwako gi sironyo. Matiba ne en thuon mane kedo ne multiparty. Sama noduogo no ne giduogo ni koro thuondwa duogo lweny dhi mbele. Kibaki kane duogo noduogo ni mind ne en jatendwa noyudo accident, oyudo thieth loka, koro duogo wadhi mbele gi lweny mar golo Moi. Jakom kane dhi oko ne en jatendwa owuok oko duogo mondo watiek lweny mar golo Uhuru. Koro yudo ka yot mondo ji neno ni mind thuon oduogo mondo watiek lweny mane nitie mbele ni. Mar Gachagua ne en thuon nga. To lweny mane moduogo telo ne joge. Aparo ni jopiny ok owuok, ahinya jo Central Kenya nok owuok maber, nikech ne gichiewo to ginong'o ka loche nitie ndara, ne gichiewo to ginong'o ka jomoko ing'iso ni mondo odogi, ne gichiewo to ginong'o ka weche loche mag polise nitie ndara. Mano miyo ji luoro. To be kiseng'iyo gik mosebedo ka timore ka DCP party osebedo ka dhi Nakuru, ne gidhi Naivasha, ineno kaka mtokni gi ne ogo moketh mtokni go. Rwak mare nok weth emomiyo no jomoko ng'iyo goons mondo disrupt biro mare, especially ka nene Mombasa Road. Moko kuom jotelo moseyudo rwak mar tipo bang' duogo pacho kae gin jaod bura machon ma Kiharu Kenneth Matiba e higa mar 1992, ten piny machon mosenindo Mwai Kibaki e higa mar 2002 kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2017 kod higa mar 2020. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod jatend piny William Ruto bende ne oyudo rwak mar tipo e kinde mane giduogo pacho kae e higa mar 2013 bang' doho mar piny mangima mar ICC wito oko ketho margi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Erokamana Nyakristo wino mano bende report matero wayo mokwongo chenro en mar Ang'ichwelo Ramogi TV Martin Ochieng Lago kawuok Rweya. An Ramogi TV makare ka an gi mama na Nyalago Mosna Bishop Jacob Ogoya mar Roho Msalaba kani Rweya. Aneno maler an Silida Okech. Aneno gi Ochieng Bongo gi Mensa Sadugi Nyakobura Isaka. Erokamana nyaka pira Ramogi TV ler kendo waneno habari kawano Didi Gardens Kisumu Oromos ne Honorable Rose Nyamunga Dr. Joshua Oron kod His Excellency Governor Nyang' Nyong'o and John Onyango from Owiti Foundation CBO. Erokamana nyaweche manyien chopana maler an Franka Wuoka Bondo Misambi Pombo. Erokamana nyaka Ramogi kidhi mabor pod waduogi weche mamoko. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Kod yo makare marito cham. Tigi yath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kiki pimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Tigi grams 50 kende mar Skana Super kuom guna kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Tigi Skana Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Rajiv Dawe, akwe ni kiki yao dhorno. Chal ka gima jogi dwaro lweny. Kiki deo pari. Abiro deal kodgi. Dawe Rajiv, Dawe, in kiki tem yao dhorno. Rajiv ritane. Nisei lunyodo nikelo nyako chia cholokore nyeje lungani sandi nango nyako chia mimi giere kendo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kadhano Ng'ol mar obwongo kata autism en chal mabiro gi paro koda kwede e kind jonyuol. Napando mich sana, nokadhi kode dala, nyaka higni 6 kanyo endo kapok ka akse. Kod weche ma ok adieri e kind oganda. Ineno ka gima nitimo gimarach, inema itimo gimarach momiyo nyathini chal kamano. To be ing'eyo ni nitiere yore matiyo gi lony manyasani mong'ith minyalo tigo e konyo nyithindo man gi chalni. Having the water around them gives them that comfort of being in a safe space. Chieng' Jumapil, tudri kod Joyce Olo kokelo ni sigana mar resruok e ng'ol obwongo. Kik bai. Machiegni kendo jotend duond bura mar ODM e kar chung' od bura ma Kasipul owuok tung' mosuo gi moko kuom jolony e kar chung' od bura no kaluwore gi dhok mane gigolo ni gichich ni chal ka gima ODM biro chuno jopiny ma Kasipul kod jachung' e yiero madundo ma ibiro bagi dwe mar 11
gikone kwethno mondo omiyo ODM chike ewi kaka gitayo chenrogi ka giwacho ni onge jachung' moro amora ma ODM osemiyo tiko kendo gin girito wach mabiro wuok e kuku mar duond burano. Bang' ka moko kuom jolony ka chud bura ma Kasipul golo ng'ur margi ni chal ka gima duond bura mar ODM chano chuno oganda jo Kasipul gi jachung' e yiero madundo mibiro bagi dwe mar 11 higani tendo ODM ma Kasipul obalo kod kwethno ma giwacho ni ok gin jokanyo mag ODM ma ok onego bed ni giwuoyo weche mag duond burano kotelo gi kod jakom ODM ma Kasipul Evans Ndege gikoni ODM onge kod jachung' moro amora ma ginyalo chuno go jopiny kendo gin girito mana wach mabiro wuok e kuku ma duond burano motelo ni welo mar jachung' madhi fodho mar ODM motelo ne yiro madundo midhi bagi alworano. Joma wuoyo on behalf of chama en joma chung' mbele kagegi nikech gin ema nomigi ofis kendo notim yiero officially last year. IEBC nyicho oselando yiero ni en tarik 27 dwe mar 11. Pod warito gima chama biro wacho kowuok e kukune. Kata en direct nomination mani gimo biro kao. Oyiene delegates nyalo yiero candidate. Ka mane ma kuko wacho obiro kao. Oyie consensus. Kupo ni jochung' oyiene nyabedo piny gi our party leader nitimo mano wabiro kao. Jotend ODM ma Kasipul go wacho ni onge jachung' ma osemiyo tiko kendo gin girito mana milome mar duond burano kane gikone johera mag ODM ma Kasipul mondo ore ka girito kaka duond bura mar ODM biro tayo welo mare. Warito tarik 27 mondo mi ng'ama idhi yier kaka mjumbe obedi. Ariyo nitie kaka party tiyo. Komiyowa modwaro ema wadhi kawo. Adwa nyiso jo Kasipul ayanga kawuono ni wuon bura ne mano wacho ni kapod Raila Amolo Odinga pod ngima to onge gimoro amora mobiro manye chama mar ODM. Bende ne gijiwo jochung' ma Sani Cross wuok oko kalaro kom od bura ma Kasipul mondo nyakwe kinde ma gidhi nyime gi kisera mar ombulu e gwenge mopogore alworano. Mokwongo wachomo weche mag campaign. Wadwaro kwe. Wachako wuoyo wach mar ODM nekech kanyo sani ok en member. Chama ka chama nigi chik mare. Raila mabiro decide kaka wuon chama. Ochiwe through nomination, koso direct ticket, koso chiwe consensus. Koro ng'ata ma walo gi nying chama wani ok wadwar. Ka tek nini ok idwar weche mag chama ka to man chambi mondo iwuoth. Awacho wach mane jo Kasipul madhi e yiero. Mokwongo akwayo ne gikwe. Candidates temo chung wan kaka jotelo mag party onge ng'ama wa support. Komod bura ma Kasipul ne odong' thuolo toknek mar manen jadu bura ma kono ng'ondo ere kanyaka sani jochung' moinga 10 ni e pap kalaro komno. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kapod wantiere weche mag duond bura mar ODM ni moko kuom jotelo duond bura no omedo golo duondgi e chung' margi matiyo gi sirikal mar Kenya Kwanza e bwo sirikand manywanda kage wacho ni winjruok makamano nobedo bang' lalruok matut e kind ogaye mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto. Kotenegi kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi, jotelogo wacho ni ODM biro nyiso johera mage okang' mowinjore gikaw ka sani to giketo maino margi e tiyone jopiny kendo ginyal kwedo sirikal magitiyone. E kindeno, maneja mar boma Kisumu Abala Wanga onyiso geno mare ni duond bura mar ODM biro keyo mabup e yiero ma adundo ahinya to ma Ugunja kod Kasipul mowinjore bagi dwe mar 11 higani. Negiloso e kar chung od bura ma Ugunja. Kuma wadhiye be onge. Wan mane broad base ka waziri kar. Ka ema wantie. To unity of purpose ema important. Joluonya ka wabeni ni waerore to wan kamoro achiel to wawacho gimoro achiel. Corruption is a criminal offense and a crime does not have what you call collective responsibility. You cannot be held vicariously liable for the offense mar ng'ato. Osiemnu asiema jok machamo pesa gi kata gine judiciary kata gine parliament or they in the executive, let us deal with them. You are now in government. Party leader yuko, party leader mwingine yuko William Ruto. Tuchukue hapa Ugunja, tuchukue Kasipul, tuchukue Kilifi. Wakae ndio Kilifi siende kwa opposition. Irudi. Party mar ODM Mayande Nkodo Kombegi
nyaka tim juu chini mondo kombe gidongi ODM. Kamano. Okuye kamano. Gimanyalo wacho ne ugunja waka. Ugunja waka endi, so I can say without any fear of contradiction. Ni ugunja ka to ODM dhi kawo sirawini. Chenro mar chungo e tich moko kuom jotich mag kambi Rego Niang' mar Sony e giko mar dwe mar 10 higani kaluwore kod notis mane gol kod jatend kambi Rego Niang' mar Sony medo nyuolo paro mopogore ka moko kuom jotich dwaro ni jotije ma idhi chung e tich omi pesagi duto kapok gidhi pacho. Riwruok mar jotije kambi Sony ka otendegi kod jagoro margi Jared Oluoch wacho ni gidwaro ng'eyo gimomiyo kambi mar Sony chano chungo e tich moko kuom jotich ma osetiyo ne kambi no kuom kinde malach to sani tend kambi ni dhi nyime kod ndiko moko kuom jotich manyien. Oluoch wacho ni en gima lit ni jotije ma yande ochung ma otegno kata ma ochung motegno kod kambi mar Sony nyaka kinde mane kambi chiegni podho ichano chungi e tich. MCA ma South Sakwa Ken Ouma okono piny owacho mondo tend kambi mar Sony one ni jotich ma idhi chungi e tich ochul kaka owinjore. Tika no biro to no se wacho ni chieng' tarik 31 dwe mar 10 mag Sony bi ang'owa dhi dala to samo dhi dala ni benefits mag ok ong'e kuma dhi yude mano mokwongo. Aya pesa mosebedi king'ado ok ong'e no dhi yudo kama chalo nade. Koro magi gimomiyo wang'anyo odiochieng' ma kawuono. Ondik no koro jatich ok donj gi sime kar tich e factory. To gen magi wacho no to jotich magi jotich kamora mora magi bire kama jatich nitie to gigo banda picha gi sime magi kwene kok tigo lakini magage to gioro wuon kambi mariembo kambi. Ng'amok mi kambi osebedo kandiko ji joma ka joma jibiro e kambi ni manyien kochakre dwe mar 6. To samo wacho kama to jotich manyo yudo ka to kon mondo nyaka biwuogi koromo tarik 31 dwe mar 10. Akwayo ni mondo gino time yo mamuol mondo mi sirikal obed gi jotich go mondo giwuo kata ka gin redundant to nitie negotiation mitimo nikech en gima wuok out of the blues to ipare ni jotije gin joma nochung gi kambi kata sama ne kambi no dhigore piny kabisa. Omiyo aneno ni mondo gitime yo mamuol gibed kodgi kik wabed gi tungni. Ka jopur nosechako yudo faida gichulo gi ndalo 7 wadwa ni jotich be oyud faida mondo mi wabed ni wan kaka oganda wachung' nikech sani dongruok ng'eny osechako biro koni to nego bed ni odonjo ka waduto wakonyore. Obila osechako timo nonro ewi wach kata ewi mach mane okelo tho mar ji 4 e familia achiel e gwenge ma Matonga sub location e kaunti ma Nyamira. Ji 4 go noyangi ni gin dichuo, dhako, nyargi kod nyakwaro ma jadweche 3 ka mach nomuocho chuny otieno mowang'ogi e odgi. Ringre modong' pod nitiere kuma ne masirano otimore ka obila dhi nyime gi timo nonro. Tukafikiria ni nyumba inachomeka, watu hakuna ndani. Kusima tukapata, wakati tunasima tukapata kuna miili 4, papa na mama na msichana. Huyu msichana alikuwa anaenda university, mtoto wa university, hata alikuwa anaandaliwa aende university. Ndio ako na mtoto huyo msichana. Mtoto yake wa miezi 3 alikufa. Tumehangaika sana, tumesikia vibaya, tumeumwa sana, tumechomwa, tumehuzunika. Hata mkiangalia mamake hapa chini, tumesangaa yenye atafanya. Mimi ni kuomba serikali kama inaweza, those people who did that thing, this incident, they will be brought into book. Kulikuwa na msichana mwingine mdogo wa miaka 12 ambaye aliweza kuepuka ama kutoroka katika hiyo harakati, na katika nyumba ifuatayo kulikuwa na wasichana 2 ambao huyo msichana alikuja toroka na kifungua akawafungulia wakatoroka, ndio wakaweza kuita majirani. Kadhi kaunti ma Kericho ni familia moro dwaro ratiro ne nyargi mane onegi ka bang'e to owang' ringre mare. Jacqueline Bone ma jahigni 37 matie saloon e boma no ilieko ni osiepne ma wuoyi nonegi kar dak mar mjini oko mar boma ma Kericho.
Gisudo bila maboma no mondo kas nonro kendo mako siep neno. Ospidi makericho Tom Makori osingo mar kaso nonro makamano. Wakati nilipigiwa simu saa 11:30 nikaenda mpaka kwa hiyo crime scene, nikaingia ndani ya hiyo nyumba. Nikapata dada yangu amewekwa kwenye kona, ni kama mwenye aliuliwa, alafu ndio akachoma. Kwa sababu hiyo nyumba haikuwa imechomeka, lakini mwili yake ilikuwa imechomeka kabisa, hata ungeweza kumtambua. Ningependa niambie Waziri Murkomen aingilie kati aswa hii kesi ya huyu msichana mwenye alichomwa ndani ya nyumba na father-in-law. Aweze kufuatilia huyo father-in-law. Sisi kama familia tunasema ni suspect. Hajachukua wakati wake hata ya kwenda kurekodi statement police station, hata kukuja kufariji familia, hata kuambia pole. Hakuna kitu kama hiyo. Mtu akichoka na mtu anachaga mtu, si kuua mtu. Usimchome, muache. Ambapo Jackie kwa kiwete alikuwa anajitafutiaga, ambapo pia yeye ndo alikuwa akimlea. Aende atafute akuje amlee. Nyakoro mogi kanyo cha kwa kayo machira no kawoto molo Facebook ka Lewis Wood awase wachani wachani Tramogi TV makare Lewis wachani mibadhi pongo counties Joan Jim wachani Anjoano Pio kawuke Eldoret Tramogi neno maler Ayuno Chogo wachani watching live Kayan Kosoko wachani tiche dhima ber kada weche manyien chopone makare yo makamano Victor Otieno wachani koroneno pira kelo mogo mano Victor gore gi jo county ma Homa Bay ma oketo ne jo Homa Bay thuolo rachu thuolo ne jo Homa Bay man miyo ne opira kanya kora mogedo ne mondo mi wakayweyo gi thuolo ni ng'eyo ni team mar Harambee Stars ka cheko da Madagascar ochomo penalty kanyo en tugo maiye ok bera nyakara maiye tek wadhi chiwo no duoko mane sama ochopo kamano waringo wadhi duka matin wadogi weche mamoko. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Manyo tich piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre, uru kwayo, kiti kama itie, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Kila mahali alitembea ashangaza. Rogo mar nyithindo, ngeso ka ngeso, saa 3 okinyi, kik bai. Introducing
Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing nyake Supreme Court. Ngewa tieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was a got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani peja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ka wuono tere madum nyuok yawa. Chieng' moro isetemo kata mikao pi maliet itero nae baf inyisani enure my husband. Dhi luokri gi warm water. Nyako cho dhi luokre. Oluokre gi wuoth. Iseneno ka ng'amo nyalo wuotho gi ng'amo ok nyal. Oh, nyako chia. Ang'o mathago pachi? Mudhiri no dhi luokore mondo ikri ang godhiambo odhi dunda e Wangala Design. Ose miye pesa. Why do you take me for a fool? In the choma understood. Debe ni chuo moko ok do understood pare. Machegni pau tuke en riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika CAF kaachiel gi mano matayo adhula pachoka FKF otieko tiegruok mar ndalo ariyo mane okelo kanyakla jokudh firimbi gi jogo ma ochung'ne klepe ma pachoka. Tiegruok ma kama ne en mar keto okenge makare matayo adhula e pachoka. To talk to the teams and also the referees, and you know integrity is very, very integral in competitive and the quality of the league. We are starting our leagues on 13th. And we want the fans back. We want to see the sponsors come. And you know the sponsors cannot come when the credibility of the league is in question. They play a key role during the games. They are the visible hand of the federation during the game. So when they deliver, they do a good job. Everybody is happy. The fans are happy. The clubs, they are happy because the game were very well refereed. And that had more value to the growth of the football overall. Club mar Mofa mogoyo tach e kaunti ma Homa Bay kendo tugo e lig ma piny mar National Super League dhi nyime gi manyo jotugo matindo e kor gwenge duto ma pachoka. Chenro ma kama en mano mageto jotugo mag grade 8 gi 9 kaachiel gi mago mantiere sekondar kendo ibiro time e counties ma Nairobi, Bungoma, Mombasa, Malindi gi kaunti ma Homa Bay. Dwe mokalo klab no noketo girimiti gi skund sekondar mar Enga Boys mar bedo gi winjruok e puonjo jotugo kaachiel gi miyo jotugo thuolo mar donjo e klab no tok tieko skul. Winjruok ma kamae bende Mofa nigo gi skunde mamoko kaka St Mary's Yala, St Joseph's Rapogi, Kisumu Boys kaachiel gi St Joseph's Kitale. Before tulikuwa tunafanya kwa mashule
but now unajua shule itakupatia the full picture, the whole country, because ulikuwa unapata only a few students wanapata hiyo opportunity ya kuenda kwa hizo mashule, and a few students pia wanapata opportunity ya kufika huko regionals, nationals. So kuna zile talent zenye zinabakingi huku chini zenye of course zinaenda kama hakuna mtu amenotice. So tulidecide this year around tutaenda all over the country tutafute talent. Alap Manjukiri Grounds, County Embu, osekero ikrok marge mar bago league mar rugby jotuga biro koni gi koni, mapachoka ma ochano odiochieng' makiny nyaka Jumapil. Tilo ma Embu biro mana ndalo machuok tok team mar KCB RFC lo team mar Menengai Oilers points 17 koma bich e tilo mar Christy Sevens mane obagi e boma ma Nairobi odira mokalo. E telo ma Embu, team mar KCB nitiere pool A kama oting'o timbe kaka Daystar Falcons, Mwamba RFC gi Embu RFC. Pool B nigi Strathmore Leos, Impala RFC, Kabra Sugar gi Kabete Stallions. Menengai Oilers nitiere pool C kama bene nigi Nakuru RFC gi Main Machine. Pool D oting'o Kenya Harlequin, Catholic Monks, Must gi Zitek Ox. We are giving a commitment of 3 million, where we are going to have 1.5 million in kind and 1.5 million in cash that will go towards supporting the teams and supporting the tournament. KCB clinched the win at Christie's, and we're excited to see what we have in store at Embu. We are sure that the fans are going to have an incredible 2-day experience during the game and even after the game, where we're going to have our sherehe. Karatemo ni mora dhi nyime gi somo weche manyien ka ng'eyo ni tuke bende dhi nyime mbele na kae ka kamano watieke kama jotugo mawuok e piny mar Uganda Jordan Shrek nigi geno mar yudo loch mare mar abich e telo mogik e piem ndigni mag Loop Safari Gravel Series odiochieng' makiny. Piem ma ibiro bagi e kaunti ma Kilifi. Shrek ma en jahigni 22 oseloyo tielo ma Tatu City kaachiel gi tielo mane obagi Machakos kama notieke thuolo mokwongo bang' tiyo gi seche 3 dakika 37 gi nyiriri 9 e kidieny mar kilomita 120. E tielo ma Naivasha, kidieny mar Wakeini, Hailey Smith mawuok e piny mar Canada nokawo loch kiluwe gi Claudette gi Sivanja Betts mawuok e piny mar German. Tielo ma Vipingo en tielo mogik tok Matatu City, Machakos gi Naivasha. Total of more than 500 people came in today with about 100 professionals. I think I'm told we had about 36 different nationalities coming in today. So it's great to see the events getting bigger and better. But more importantly, not just the 4 events that we have across the country, but to actually see cycling as a sport is continuing to grow. Jakoromo gimano emokelo wegi komaroche manyien mag ang'ichwelo ka bende okorumo maber kaluwore ni tim mar Harambee Stars ogo e tuke thuolo mar penalties kama bende koro giwuok kod gonde 3 kama Madagascar owuok gi gonde 4 e tuke mag CHAN mane obag midhiambo ma kawuono e alap ma Kasarani mano manitiere boma ma Nairobi kanya. Koromogi kata kamano chunywa kik tho, weche mag tuke chalo ga mana kamano, iniri tung iniri diere ka kamano nyakoromogi wadon mondo walunge gi kanyo. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Phillips.